Yeah. To kata mana lai mar somo ni bende aneno ka jopuonj bende nitiere koda ng'ikruok ma koni kod kocha. Ote mag jopuonj nitiere japuonj macho ni kata jopuonj ok winj gino kata wan ok wawinje fully. Otek kodwa kids are already in school but English and ICT books are available. The rest donge wadwa tiyo gi wiwa. Koro nikech ang'e ni English en achiel kuom subjects mok dhi change. Aparo ni English dhi continue. Odhi bedo ka odhi mbele. Kata mana tenre koda pathways makama. Dibed ne momiyo ni textbooks mag English samoro dibed no sechopo. Sharon, apani gini endi wase address. To just for clarity. Ni buge midhi tigo e grade 10. Nocho temnegi validation. Ma jopuonje manocho oluongi modhi otim. Kendo nocho time mana Kisumu kocha. Miluongo ni e college miluongo ni Tom Mboya Labour College. Jopuonje nobedo kanyo endo for more than 1 week. Magi puodho buge monego wuogi. Golo buk mitiyo gi school ok onego bed ni gimi riknigo ni kela buk nikech koro buk osego kendo kala mare en kata mana green ni kendo neno author moro ma picha ne ber. Onego bed ni ng'iyo ni tang'o mantiere i bugno. Ok inya jaja book by its color kata cover ne. Nyaka ng'e na ndike kanyo. Koro jopuonj nobedo kanyo endo motimo monigo juicy subject learning areas go. Modhi osomo mowacho ni magi moa e puodho. Ang'e ni Professor Ngondo oro the same recommendation ne publishers. Ni magi to kuro goluru. Magi to wase approve. Emomiyo bitok professor nowacho ni gigi watere school by Friday. Koro an kocho Friday to kugol. Tibiro neno gima biro wacho Monday. To kaka jofuambo adhi bedo kwalo wach makamano mar neno ni kaponi ni textbooks makamano. Kogiko Monday kapogoro. Tibiro winjo gima biro nyisi. Ibiro luongo wa. Abiro luongo. Tigeni migosi Akello Misori ko nyal tieko twak makama. Kapok waloso ko tende kod elections. Iwacho ni yiero mag kupet mosebedo ka dhi nyime gwenge. Naneno gima notimore county ma Homa Bay e kinde yiero maro. Iwacho nango ko tende kod yiero maro madhi nyime.